Kanyada. Kwa dhimbele ni jakom mar duol mochung' ne yiero IEBC maen Wafula Chebukati en achiel kuom commissioners mibiro dhi ndiko pachgi jumani e nyima put mayande ochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto mar nono tim commissioners ang'wen mane obalo gi duoko mar tend piny Kenya e yiero mokalo. Aputno e bwo jakom mare men jang'ad buche Agri Mushelule ne ochako winjo bura mar commissioner Irene Masit mapodo ramo ni okobi gwe tao nyaka giko. Jafombo marwa Eric Owenga nigi ler mar wachni. You can only discern whether or not one is biased from a set of facts, established facts or agreed facts. And then you call upon the court to say, or tribunal to find, that any reasonable person properly directing themselves on the law and on the fact must find that there was bias here. Tielo mar winjo bura ma omako commissioners mag IEBC go no chakore ayanga. Aput mar Mushelule no romo KICD mar winjo buch Masit ka okil mane ochung'e loye Donald Kipkorir emane oyuoro. Korir no temo geng'o burano bang' oro kwayo kowacho ni apurno onge kod oteku moromo mar winjo bura mar Masit. Kwayo mane oit oko kendo ochiwo thuolo ne janeno mokwongo. I'm just asking a simple question. Do you have a university degree? Anything? Yeah, so that we can make progress. No. Yeah. Do you have a university degree? No, I don't. Dennis Ntumbi no betio rindi mar chiwo ler gimomiyo odoro Masit oko mar IEBC. As senior learned counsel of many years experience, give us a scenario. Where does all this material go? Does it die? Does it hang there? Does it go to the High Court? Does it go to Parliament? What could be the recourse? There are 4 petitioners who I think are spirited Kenyans. They can go back and refile the petition properly. No ground is sustained. We will deliver ourselves in detail within 24 hours from today. Ntumbi no kone apudno ni neno duto mane otimore chieng' lando duoko mar tend piny Kenya kendo ne ohum nti Masit no ne rwako Kenya e bugo maliet. Commissioner Irene Masit's conduct then essentially up until now, just that we don't have violence, has inflamed the country to a degree that we are more fragile. We are more fragile democracy than we were. So she would have taken us back to 2007. Thank you. Stigo bende ne Ntumbi oyudre e tago maliet oko okil mar Masit Kipkorir kone apudno ni onge kod lony makare manyalo miyo bed janeno. You call yourself a governance expert, you have no expertise. You call yourself a military expert, you have no expertise. You call yourself a terrorism expert, you have no expertise. You call yourself a reverend, you have no training, theology training. Do you know yourself, Dennis? 16 years of high-level work within various fields is evidence. I saw what I saw, and my petition is essentially pegged on the fact that my own existence in this country was threatened. Mr. Chairman, I have no further questions. Just to say that Dennis Ntumbi is not worthy of the credibility to be a witness in this tribunal. Korir no tuoni jal mochung'ne inyalo ketho e wiye kalore kod neno mag oledhi ma ochwal kod Ntumbi. You've created your own world reality which is not supported by facts, by evidence. I mean, you basically, I don't know, suffer from illusion and the delusion. Korka kore okindo ganda mane ochwalo burano Peter Munge no ng'iso apudno ni en gi geno ni neno magin godo biro chiwo thuolo makare mar thicho oko commissioner ma IEBC Masit gikone. He has said that there are 4 allegations on Cherera 4 and the Serena conference. Those are issues of fact. A clear reading of the petition that is before the tribunal set out several grounds apart from those 2 and several factual issues. As we sit here, none of them has been challenged at all. Nyakane apudno chak dweni Irene Masit owuon pod okochopo e nyim apudno gino makoro mako dho Mushelule gi lange. Okang' mar yanga diera e gima notimore e yiero mokalo mar dwe mar 8 tarik 9 koro ochakra yanga ka joneno bura koro oseriedo mar chiwo adieri e wi bura mane gimako e nyim aput motele kod Agri Mushelule ka kiny igeno ni joneno mamoko biro chopo e nyim aputni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.